Kisumu ka entiere kacha e gwenge Manyakach. Ang'eno wadhi mana mapiyo, wadhi ka watieko wadonge dakika 10. Dakika 10 ni wada marao kaka wapoge poka kanyo kendo nyaka kaunti ma Kisumu kendo to mana kama nasichope kar kacha cha Rachael. Penjo beniti mathoth. Ene ka Philip Pande penjo mangi duoko gin mag jopiny. Gintiere kar kang wasom gachiel kachiel Rachael in bende angi duogo mondo rangi e kinde mang wantiere kacha kodhi nyime to sani en ang'o minyalo wacho kotenore kod gino. Ida duoko gimoro mane Tabi owacho ka entiere studio ma Kisumu. Mokwongo yiena mondo chiw kuyo mara ne familia mowito jogi madhi aboro. En wach malit, en gima ka ndalo machon to jaluo ne wacho ni onego wanon matut gima nyalo bet nokelo masira makamano. To yiena bende mondo anyis jopiny sana jo county government ni gik makelo gik moko kaka accident mana mapiyo en gimoro kaka why can't we reintroduce speed governor mondo waneni to gechni miriambo gi nango governor kaka Kisumu county ginyalo bet gi measures magi gin giwegi okonyiso ni gik moko duto nyaka wuoge national government for them to enforce giket kata bams kuonde mwaseneno nikech waneno ndalo ma 1 or 2 months mokalo ka jowa mang'eny osewito ngimagi e yor ndara omiyo nego wang'ini to ere kaka wanyalo geng'o gik makamago. To erokamano adwaro mano wacho ni e issue mane ntie jowa mano wuoyo ma I think they were called political parties liaison committee. Kineno kaka ndalo mane bipartisan talks when it began to ni wacho ni gini wadhi time bunge koso wadhi time oko to jomage mwadhi keto kacha to akia koda nen Philip emo wache koso Tabitha to ibo neno ni kata the composition itself mar jo manie bipartisan talk be it Azimio side koda jo Kenya Kwanza side tipo neno ni gikao gi from different affiliate parties maggi omiyo it is quote unquote to some degree full representation but ntie okang' mako giseyiere e weche midwano wachi to koro gibo neno ni oyo koro wase agree kaka bipartisan talk team ni issues mawango en achiel ariyo adek these are our recommendation koro kidwaro ni koro ogole oko to joma dhi wacho ni gigitayo nang'o kama to koro ibo yudo ni it will be a broader composition of individuals or stakeholders makatibo yudo ni political party liaison committee oro ng'atgi religious parties bo oro ng'atgi an gi geno ni wabochope okang' makamano nikech gigi duto to nyaka chakre kamoro to ne gichakre gi Azimio. And for this to yield where it has come to, ibo yudo ni nyaka ne chake gi parliament. To joma mowuocho gieki gin gionge e bunge mondo warwak gi at this point. Nikech ng'ato wacho ni oyo wan pok wakelo joma chielo to undu kelo nango. Omiana wacho mana ni gihore mondo let them not jam the ship. Waboneno kochopo mbele makoro jose agree ni weche mwadwaro gin kama to this is the direction of the talk then now I think